kor gwenge gi Vincent Otieno. Weche mamoko en ni jatend migawo mar weche mag ohala e kaunti ma Siaya koro ywak ni gavana ma kauntino mano James Orengo sani osebed ka iseyo koluwore kod dongruoge ma osebedo ka otimo e gwenge makono modhi ataro gi pach jogo ma bende ne paro ni ok onyal timo dongruoge ma kamano. Bende owacho ni chenro mag dongruok ma Orengo osebedo ka timo e kaunti ma Siaya sani koro ong'eng'o wang' jogo ma bende ne seye ka giparo ni ne ok onyal timo dongruoge ma kamago. Kowuok e kaunti ma Siaya, jafwambo marwa George Amolo gi ler mathoth e wachni. Mikai Grace Agola wacho ni tonge ma sani chuoyo gavana Orengo en mana nikech okuodo wi jogo mane paro ni ok ne odhi timo gimoro amora e weche mag dongruok. Anyisou adiera, gimomiyo igoyo James Orengo en ni kane odonjo to ji ne wacho ni en anti maendeleo. Donge? To kodonjo to orienyo Siaya. Sub county sani osiptande igero. Iwinjo? Chirni gerre ka. Sani second phase mar stadium dwa chakore. Koro kuneno kigoyo James Bob Aggrey Orengo, akwayo mine man ka. Keturu la lamo. Niwach ji mang'eny ok dwar gik mabeyo morengo timo ang'o? Timo. Gidwaro mondo fail, mondo wach no timo ang'o? Otame. Jatend migawo mar ohalano nowacho wechegi e kinde nyasi mane obagi mar solo omenda e kanisa mar Baptist ma Siaya kama notieloe ni gima ging'eyo en ni Orengo biro tiyo nyaka tiek keyo mare. Wan nyaka wagomb nang'o? Chongwa piny, walam okinyi odhiambo saa 10. Kwalamo ne ng'a? Ni Bob James Orengo. Ni wach jomoko madwa ng'ado bura yo manono. Kwa chung' kar tiendwa. Kwaramo ni mae gima kare. To Nyasaye biro chopo biro chopo wach ni e ma makare. Gima wang'eyo ni James Bob Orengo dhi tieko higni adi? 10. Notene gi MCA ma Siaya Township Ward migosi James Obiero Tare manotielo wechego ka en bende okwayo mana lamo to kod sir ne gavana Orengo mondo mi obi otiek keyo mare. Sani jok ma kwinyo Orengo giwega nwafuonigi koro gidhi gibed kamoro gigolo David Ochieng' omiyo wan gima wang'eyo ni jo-Uganda tieko higni 10 to mana kotele James Aggrey ng'ano Orengo. Sirkand Orengo ni wasiru 2027 wan kaka jalep kane osewacho ni wan 2027 gavana ma marwa en James Aggrey ng'ano Orengo. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Weche moko nyakwar Magajwang' en ni